Machiegni kendo jawinjo. Moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya sani koro kwayo piny owacho mondo ket maino mare bero talanta e kind rowere ahinya te kor gwenge nimar kwan rowere mathoth ni kod mich mopogore opogore to thothgi thoro mana lal nimar onge jal manyalo mako lwetgi kendo tudogi gi joselwedo mamoko. Kane gilose sach loro romb rowere mawuok e kachung'od bura ma Ugenya, gino manochakore wuok tich ma jumani, jotelogo nonyiso geno margi ni talanta nyalo biro kelo yuto mabup kendo loko ngima rowere ahinya to kofweny gi chon. Gie kindeno, jalup County Commissioner ma Ugenya Beatrice Bikeyo nonyiso geno mare ni tieko midhiero mar yedhe ma ok opuodhi kod iye mohiu emowacho ni biro konyo rowere dongore e kinde mabiro. Romono nobagi kod riwruok ma ok mar piny owacho motisi ni Ugenya Biashara Initiative CBO kendo nokelo rowere maheo 800 ka chenro mopogore kaka tuk adhula, thieth manono kod tuke mamoko bende nobagi. Ng'eny to kaka jotendwa wacho ni wadwaro ni rowere owuok kachiel gi sirikal. Ananeno ni rowere kik wuo gi sirikal kende. Intergenerational conversation and cohesion is key. Let the youth be indulged, be involved. Let the youth have a relationship with the elderly. Tekni en community member ngat manyalo support vijana, wa support vijana nikech vijana gi gik mang'eny timre negi. Kwawegi magi bed idle to teach bende onge at the same time to ginyalo donje drugs. To magi gik mwatemo fight nikech ngato ka ngose donje drugs, samoro en gi nyithindo, en gi ganyuolane kata chiege nyithindo, en gi family. Ngato kabila no parore ni kodonje drugs, ji adi mohinyore, ok en kende. Ohinyre, anyuolane ohinyre, jok ma depend kuom timre nade ohinyre. Moko be tieko school samoro to frustrations. So if we come as leaders to work to empower them and give them proper talents, demonstration mag unemployment will not be there. And that is one of the greatest things Monego Benewa Timo as leaders. Linda talanta zenu, huu ni mwanzo mwema na mnaweza kuenda mbali zaidi. Na hata katika nchi yetu, serikali yetu, kuna mpangilio ya kujenga talanta za vijana, na hiyo ndiyo shughuli ambayo inatiliwa mkazo sana.